E kaunti ma Kisumu eni duol noero mar rowere e Nyanza mangima. Nyanza Youth Council ochiwo mask ne jodak ma Nyalenda slums ma Kisumu mar konyo e duoko chien ywaruok e kind jodak ma kamago eko kod obila. Jakom ma duol noero Bernard Odinga owacho ni ne gikawo okang' ma kamano ero mar konyo jodak go eko e yudo mask. Odinga owacho ni cases mag mako ji maonge mask osebedo ka hidho malo Nyalenda kono ero e kendo jodak go eko bende koro odak kod luoro kata gi luoro obila mok ginyala romo godo. Adwana los gi polise kendo adwana alos gi polise momino ni gima wadwaro en gini wachake mar kelo kwe kendo riwruok kendo agombo ni gitim gikaw thuolo gi mondo gibi gilos events kata gilos romo gi jopiny mondo wabed osiepe nikech okwadwa wach mar sama gibiro to jopiny osiko gidhaw, sama gibiro to jopiny osiko kabagi gi kite. Akwayo kendo akwani koro wakaw gini kaka jo community nikech oonge siasa kendo wagombo ni mondo waket kod gi kwe. Chopo kama very early in the morning koromo 5 tiyudo ka mon madhi e chiro ng'ato ywak ni nowuok odhi e chiro to romo gi police Land Cruiser ma police omake on the way kodhi e chiro waro gik moko just because owuok oting'o mask to pok okete ume. So wakwayo ni problem mantie en awareness, proper awareness mantie piny pod waonge godo nikech nyithindo sani wan kod gi gintie half term tiyudo ka majority mag gi ok orwako mask. Ok wanyalo wacho ni gin go to ok girwako to samoro diny mar piny janyo tamo janyuol kata siling 10 mar nyiewo ne gi mask. Koro that awareness to mondo mi wabed gi ng'eyo ni to ang'o miyo walak mask ni. Otherwise we appreciate launch mobedo kawuono and the fewer masks ma wayudo mopog nyithindo kaachiel gi joma dongo mane nitie within wang'eyo ni dhi konyonwa kamoro. En adiera ni tuo mar corona ni en tuo mantiere to rite bende yot. Rito tuo mar corona en logo lweti maler to mana gi rwako mask. Koro ne wa launch mask ni kawuono e di Nyalenda Bika to kendo wach ni mask mane mbele na kae gi omigi ji nono. Ibed nyathi, ibed ng'ama duong', nyaka ibed gi mask. En ranyisi ni mask e Nyalenda kae nyaka watimre nade, nyaka warwaki. Koro adwaro ji 10 kende mbele naka monda mi mask modong to koro jowa ni kae bro wuotho go kamiyo ji kama ji obete to nyaka ing'e ni distance bende ukete mathin. Mago en achiel kuom luwo chike mag corona. Koro e gima watimo kawuono ni wakwayo sirikal kata maro mar county ni dhano duto te corona. Nitiere jok manyalo nyiewo mask pile pile. To nitiere ng'at moro ma bende ok nyal nyiewo mask no kata achiel. Kata kako konyre yode kende Islam kwe maonge. Koro wakwayo sirikal mokwongo mondo riw lwedo e gima watimo ni. Mar ariyo go erokamano kabisa ne mbunge maro ma Kisumu Central bwana Fred Ouda kuom support mare muchiwe gini. Ouda wuotho kodwa mwatundo koro kama watunde just mondo ngima dhano ochwalre kutundo 2022 to Ouda jomo ojologi to yude gimoro maber. Ka doktor ka security ma Nyalenda wa ok ber ahinya.